Chik mar terrorism nokel mana gi sirkal mar Uhuru chien kacha. To station owang' 9 mag polis. Trevor winje wachni maber. E Kenya ka nyaka karang'o mane osewang' stations 9 mag polis? Nyaka ne iwinji kata nyuoli mi iromni. Bi isewinjo ni owang' stations 9. To ni joma owang'o stations 9 gi, magi joma innocent. Ma komakgi gi joma ne giriworego koda gidhi e rumbi to ni mano makosa. Gima ncho timore ma wang' stations 9 ka ne nyalo kawo pinyni ma ywe oko ma piny mar Kenya bed maonge. Omiyo ok en gima onego nyiergo. Chon kane iwinjo ni idhi ka polis, jaluo ne wacho ni iba kidi ka polis, ne en richo maduong' ahinya. To tinde waketo ratiro moro mwakalo kiewo. Article 37 otamowa loko tiende. Nikech owacho ni in gi ratichi kaka Trevor mondo mi idhi e ndara ing'any. To nyis polis ni idhi ng'anyo. To Nairobi ka, kidwa ng'anyo kichomo bunge, wache ni ichako Central tichopo e bunge kacha. Dang' ing'any kamoro amora ei Nairobi, dang' ing'any e estates me Nairobi gi te, dang' ing'any kamoro amora e piny Kenya ka, kata idwa ni polise orit jogi te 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 mang'anyo, be nyalore yawa? Wache nachako kata gi ka, to winjru, mano emomiyo ng'anyo mag polis, mag jopuonj onge ga koko. Ng'anyo mag doctors onge koko, nikech giwacho ni wachako ka to wagik ka, to watero barupwa. To ng'anyo ma idwa ng'anyo kamoro amora ma ok iwacho, idino na ndara natuo adwa dhi e osiptal, ok anyal dhi. Mano ok ng'anyo. Ng'anyo ma ikawo kidi tikete ndara. Sama isekawo kidi ikete ndara, Article 37 ok oumi. Sama isekawo kidi ting'e idwa bago ng'ato, kata idino ndara ng'ato kal, chik ma idwa wacho cha, koro ok oumi. Koro mano mana e yore mag ng'anyo gi. Omiyo nitiere kaka polis onego mak joma kamagi otergi e doho. Mak mana ni seche moko bedo matek ka ng'anyo go osechakore, to joma beyo gi joma richo koro pogo tek. In idhi kaka Gen Z idhi ng'anyo ber. To ng'ato to en okoni, ah, kawuono ng'anyo nitie, adhi kwelo. Ang' oriwore kodu kanyo. Koro obedo marach. Kaduogo e uchumi, onge sirkal, kendo awacho mane nyikwa Ramogi gi wang' moriere kabisa. E sirkal mar William Ruto higni 3 gi, ka pimo gi higni 10 mar sirkal machien, ohinge yore mang'eny. Kendo abo miyi ranyisi.